Jatend piny William Ruto dhi nyime gi chenro meke mag dongruok e kaunti ma Kisii kama nolimo gwenge ma Nyaribari Chache, Nyaribari Masaba kod Bobasi kama noyange kuonde nindo mag jopuonjre ma KMTC, chiro ma Mogonga kod apeini mamoko. Gie kindego omedo goyo debe ne chenro mar ute mag nengogi olor kojiwo oganda ni ogeto chwalo dongruok mar Kenya e rang'iny mamalo. Ruto nosir kod josiasa mopogore opogore mawuok Kisii kotelnegi kod gavana Simba Arati. Mimi nimekuja hapa mapema leo kwa sababu tunataka tuhakikishe hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma tena. Nyinyi mnajua nimetengeneza serikali ya broad based. Tumeunganisha chama ya ODM na chama ya UDA na tukasema tunataka serikali ambayo inawaunganisha Wakenya wote. Hatutaki tena ile siasa ya zamani, siasa ya chuki na ubaguzi na ukabila. Tunataka tushughulikie maendeleo kwa Kenya mzima, sehemu zote kwa usawa. Na leo mimi nimefika hapa kwa sababu hapa tunawajengea soko. Hii soko hii hapa tumewapatia milioni 55 ya kujenga hii soko yenu, lakini vile nimeona hii tauni yenu ni kubwa sana. Hii soko itajaa mapema. Jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga okoni kaka jotend duond burano ok ginyal yie mondo ng'ato ang'ata ocha duond burano mar ODM.